Nyakora Moge Jwang' oyawore kendo machiegni wantiere kar kae oseromo kanyo saa adek gi dakika 31 wantiere kae chenro en mar mbaka oromo koro kochako sani nyaka ang' orom kanyo saa abich wantiere kodi mbaka ni wadagoyo kodi kendo wabiro machiegni kodi kanyo mondo mi ibed kod ng'eyo ni gik mage ma walose nyakwara Moge Jwang' kochako sani nitie gik mathoth ma koro wadabedo ka warango to ahinya e counties wa ka bende wago tarubin mago bende matimore e piny Kenya okinyi ma kawuono wasewinjo mago mag chal mar fwambo ang' wang'uko chenro kinde ka ochopo to kapok kapok gigo otimore e county kata gigo maluwo maluwo e county ma Nairobi wadhi temo mondo mi kata ka wadhi nyime wayudo mana wechego manyien matucho kowuok e kor gwenge nimar jofwambo oke kuondego duto wantiere kar ka kawuono ka en tarik achiel mano dwe mar 11 mano wadong' mana gi dweni gi dwe manyien kende to waloko higa wadonjo higa mar 2023 wageno ni iyudo yo makare kamoro amora ma intiere chak tudri kodwa sani wantiere e facebook marwa mar Ramogi TV youtube bende wantiere live koro wadarango sani wechego mag osuru osigo mar osuru to mondo mi wanon gigi e yo makare wantiere ka kod jolony ma bende wantiere go kaachiel kachiel mano FCPA Esbon Omolo kaachiel koda CPA Eric Odera osigo mar osuru ni ng'ama ting'e to joma ting'e gi ka en sirkal oting'e e yo machalo nade jopiny nigi ting' mane e neno ni sirkal riembo chenro gi e yo moro makare kendo kaka dwarore kaluwore kod osuru ma jopiny chulo happy new month machiegni uru e chenro ma kawuono FCPA Esbon Omolo kaachiel koda Eric Erokamano. Machiegni in bende amiyi gweth mogundho e dwe manyien. Erokamano ahinya machiegni. Erokamano ahinya Cleophas, wamoso nyikwa Ramogi Ajwang' ni dwe manyien mar 11. Odieche luonge ni Halloween month. To jomoko bende wacho ni en dwe ma ji ok liel tikgi. Jogo manego. To Kenya kae to aparo ni wang' ni en dwe mar kech. Gi oro motimo tawo. Ka kinde ma waloso weche mag oro, iwacho ni en dwe manyien, kendo en dwe manyien ma oganda donje gi gik mathoth ma nitiere. Nitie wechego mag siasa ma pod nitie, jotend migepe donjo, singo ne ochiw, jo Kenya nitie marito mondo singo gi ochop kare, jo Kenya moko bende onge kod thuolo mar rito. Gin gidwa mana sirkal otim tijegi kaka nitie. Odong' mana gi dweche ariyo kende koro to higa rumo. Mano koro wasechako dwe mar 11, dwe mar 12 kochopo to koro wadhi mana ka watieko higa. E dweche modong' ka, piny Kenya nigi thuolo moro amora mar chung' malo motegno kwarango chenro mag uchumi kata kapok wachako twak okinyi ma kawuono. Achak kodi FCPA. Aparo ni gima duong' ma dhano ma Nyasaye ochweyo e wang' pinyni bedogo en geno. Omiyo nyaka wabed ni wan gi geno. Geno ka onge to ngima ok nyal bedo makare. Mano emomiyo inyisowa kata ni kata mana geno ni wabiro chopo e polo miyo wadak ngima maber e piny ka. Omiyo wan gi geno ni weche biro bedo maber to mak mana ni geno kende ok los piny. Chenro nyaka bed makare manyiso ni ranyisi nitiere ni wadwaro ni mondo piny obed motegno. Aparo ni sirkal masani nyaka ne yier e dwe mar aboro nitie achiel ariyo adek ma gisetimo manyiso ni kamoro ging'iyo mbele maber kucho nitie ariyo adek moko ma bende ok osedhi makare nitiere ripode ma bende wayudo manyiso ni nitie kuonde moko ma chiemo kethore tiende ni nitiere coordination gap ma pod onge e sirkal ni nikech pok otiek lose gi sama walose ni pod waonge kata permanent secretaries omiyo wan gi jotend migepni mane osewal to jogo ma gitiyogo ma technocrats maparo matut mondo mi tud weche matek e sirkal pok orwak e sirkal. Aparo ni mano kotimore to koro sirkal nyalo bedo ka orie yo moro mabet wanyalo neno ni ber. To mak mana kopogore gi mano, wasewinjo bende ka ker owacho ni odwa noduok budget piny, ong'ad bilion 300. Mago ranyisi manyiso ni chien kacha wasebedo kwadak ngima mohingowa. Koro duoko budget piny no miyo bende mzigo mapek mar japiny kamoro inyalo duoki. Nikech ka en malo kamano to ushuru be dhi malo. Kata obedo ni iwacho ni ooyo, ushuru wa to pod ni piny. Ang'o momiyo en piny? So magi gigo duto ma kinono to nyiso ni nitiere achiedh nade mang'eny ma nyaka wapar kaka wadwa muomo to maduong' moloyo nitie geno ni higa manyien biro bedo maber and wamed mana lemo. Na wawinjo report ni odiochieng' ma piny orugo kawuono koth otemo chwe kuonde mang'eny ma koth ok osebedo ka chwe. Jo kamoro jowinjo mang'eny ok ong'eyo nitiere kuonde moko e Kenya kama pok oneno koth higni ariyo. Kidhi Northern Kenya Diere yande nadhi Wajir ginyisa ni pok waneno koth dweche ariyo, higni ariyo. Yande an Taita Taveta kae ok mabor, pok gineno koth higa achiel. Ne koth ochwe negi nyocha ma giwuoro kae ahinya. So nitiere mang'eny mosebedo ka diyo piny mamiyo ngima kata kit ngima mar wadak bedo matek ahinya. So ka koth nitie, nowach ni koth wuon chiemo, kamoro piny nyalo bedo maber. To wan gi geno. Ka geno no nitiere geno miwacho ni geno be oganda ok derang ahinya e weche gi duto. Machiegni Eric Odera, CP Eric Odera, ka warango chenro gi duto, ng'ato rango ni dweche ariyo modong' nyalo bedo ni onok mar chiero uchumi mar piny Kenya, mar bedo gi geno ni higa manyien dhi chalo nade. Inene yo machalo nade kaka irange? Nitiere nok to nok gi dweche ariyo kende mondo higa orum. To nitiere gik ma kotimore to nyalo duoko geno. Achiel kuom gi mosewachi manotimore kawuono en koth. Kopo ni koth nyalo medo chwe mang'eny to dhi kelo yot ne jopur kendo dhi kelo nweng'o e yore mag puothe. Koro mano dhi medo chiemo, mano nyalo miyo kendo jopiny obed gi geno kata obedo ni dweche odong' mana ariyo kende. Mar ariyo gin gik ma sirikal nyalo timo mondo okony jok mahinyore. Kopo ni kech hinyo ji ahinya to yore mag pogo chiemo owinjo bed ni gikaso mondo mi jok mayudo chandruok mang'eny mopogore mokel gi weche mag chiemo oyud konyruok. Mar adek gin yot ma ginyalo kelo ne jopiny e yore mag somo ka ginyalo konyo ji. Aneno ka weche pod ng'eny kabisa e weche mag CBC ma jonyuol tere pesa mang'eny kendo ji mang'eny ywak ni pek. Koro ka ginyalo time gimoro e dweche ariyo modong'gi kata ka gipo ni ginyalo duoko bech somo piny e dweche ariyo modong'go nyalo kelo yot e yo mapiyo sani mondo mi higa olokre. E gigo duto matimore, oganda nigi paro mopogore opogore kotenore kod chal mar piny Kenya ka irange gi wechego mag uchumi, gimoro amora ma gisebedo ka gitimore. Okinyi ma kawuono gik moko thoth ka wadachako rango gi osigo ni mar osuru. Nitie gik mathoth modawinjo to gimomiyo twak ma kama nitiere. Jatend piny Kenya koro kane irango kanyo ni jochul osuru juma mokalo mano chieng' tich abich ni jochul osuru mano odiochieng' mane idhialogi. Jochul osuru mopogore opogore mano moting'o kembe kaachiel koda riwruoge mag saga mopogore opogore. Nitie kata imiyogi puoch gi pak kaluwore kod tich matek ma gisebedo ka gitimo. Kendo koro nyaka sani jatend piny Kenya William Ruto nochiwo kuom ranyisi ni e piny Kenya achiel e uchumi mar piny Kenya kae nitiere oganda machulo osuru ka mamoko bende ok chul osuru. Oganda man gi KRA PIN mano oboke no manyiso ni adieri in jal ma inyalo ng'ad osuru moro manyalo bedo jogo mondiki kata jogo man gi kembe mopogore opogore romo kacha milion 7. To e uchumi no bende nitiere oganda jo Kenya maromo milion 30 ma bende ondikore kod kambi mar tudruok no mar Safaricom ma bende oyudo thuolo mokwongo mar bedo achiel kuom jogo kata kembe mane otimo maber ahinya e wechego mag chulo osuru e pacho ka. En ang'o matimore? Wawinj ane kaka jatend piny Kenya bende noloso ka nitiere e gwengego mag masawa mar piny Kenya e odira ma koro ne okalo ma koro nyoro nochako chieng' wuok tich kane nitiere kanyo chieng' Jumapil ne oloso e yo machalo nade kotenore gi yorego mag choko osuru. Wanya winj ane kaka jatend piny Kenya William Ruto ne oloso motenore kod osuru. Mkubali sisi wote tulipe ushuru. Tumezungumza na Kenya Revenue Authority na wao wamekubali ya kwamba ile mambo ya zamani watawachana naye. Sasa wamekuwa watu wangwana, na wakiwa wangwana hata na nyinyi mkuwe wangwana, ndio sisi wote tuweze kujenga taifa. Hii taifa haiwezi kujengwa bila ya resources ambayo itakusanywa na serikali ya Kenya. Tumekubaliana ya kwamba kama mama mboga analipa 50 kila siku, na wale wengine si walipe pia, ama namna gani? Kila mtu sasa alipe ushuru. Tunaomba ng'ato ka ng'ato koro nyaka chul osuru. FCPS Bonomolo, kiwinjo wach ma kama kawuok kuom jatend piny Kenya, thuolo machuok manyo wacho ni dwe achiel Osekalo kanyo kod ndalo ero koro buora oseromo kanyo ndalo 16 osekalo kawuono ndalo 17 kimedo dwe achiel bang' kane osechamo mar apisi. E thuolo ni duto ka iwinjo ka koro obiro ir jopiny mondo osuru ni ochul. Aparo ni ka alero wach moro kanyo kamoro ker ok okete maber. Ng'ato ka ng'ato nyaka chul osuru, ok en ni nitie joma ok chul osuru Kenya ka. Ng'ato ang'ata makawo chiemo soyo e dhoge, gimong'iew e duka chulo osuru. Nikech mwandu ma watiyogo ka iketo negi osuru te. So nitie gimiluongo ni consumption tax. Gimoro amora midhi ng'iewo cha en gi VAT, en gi excise duty. Kata idhi mana e duka ing'iewo chumbi, kata idhi ng'iewo mana mogo e duka, ichulo osuru. Apani mano ber kwalero. Mar ariyo, joma wacho ni ok chul osuru ei dhano milion 30 man gi simu to gionge gi gimiluongo ni PIN mar KRA. Nikech giwacho ni milion 7 kende man gi PIN. To e milion 7 go machulo tax machiwo return ma ok nil gin milion 4. Nitie milion 3 ma gin nil filers. Tiende ni en kochiwo return to okoni an aonge gima loso. Omiyo income tax ema inyalo wacho ni kamoro jomoko ok chul. E kama owache dhano milion 30 cha, to wang'eyo bende ni poverty levels ni malo. Ka wan gi close to 60% poverty level. Tiende ni adult population midwa ni ochul tax ni onge nyalo. Inyalo mana chulo tax through consumption. Aparo ni gima de ker omedo wacho en ni wamed nyayo uchumi marwa mondo oting're malo mondo ji mang'eny odonj e employment manyalo yudo osara minyalo ng'adi. Apani kanye kama koro creating employment bro create taxes ma ker wacho gi. To an kaka jalony e weche mag uchumi awacho adieri ni gima nowacho ma ok wanyal pingo en ni chien kacha ne iyudo ni atamalo 18% mar GDP marwa ne en osuru mane wachulo e kind loch mar Kibaki. To noduogo atamalo 14 mar GDP e sani gi loch mar Uhuru gi ma gikawo ni. Koro gima noywago ni dongo dwadog e 18 cha. When 18% of taxes of GDP en tax, tiende ni wan gi 3 trillion mwawacho cha. Koro mano e kaka onyalo chopo kanyo. To mondo mi ochop kanyo, koro ing'iyo ni kuonde mage, migepe mage mane ok dhi maber. Achiel kuom migepe ma ok osebedo kadhi maber en solro mar VAT. Ing'ade to ok ochop ne KRA. King'iyo the GDP mapping, iyudo ni adieri VAT ni ong'adi to ok ochopo kucho. Mano emomiyo ne gikelo gimiluongo ni VAT reform. Ma gikelo gimoro miluongo ni TIMS. TIMS ni wacho ni sama ng'iepo e duka cha, to message chopo ne KRA sano sano. Koro ng'ama ng'iepo ire cha nyaka ter pesa cha ka KRA. Koro pesa malal e kore ka dhi dok piny. Ang'o biro mondo mi warang ane kindegi duto e reforms mantie kata lokruoge ma itimo iwacho ni e bad sirikal ni koro mano mara KRA mochung' ne rango chenro mag choko osuru mopogore opogore. Ere kaka ineno ni chenro gi duto oriembgi kata giringo e yo moro makare? Akele twak Eric Odera. Nitiere kuom gima jatend piny Kenya owacho en tie ng'at moro amora mantiere gi higa 18 kadhi malo onego bed ni en gi KRA PIN. Ka magi jok moko manyalo bedo ni irango ni bende gidhi chulo osuru ka nitie jogo maonge tich niwacho ni kacha nitie jogo ma ing'ado osuru waneno kacha weche mag NSSF gi bende jogo ma irango ahinya gin jogo ma ondiki. Jogi ma ondiki wang'e maber ni gitin e pacho ka to jogo ma ok ondiki e mathoth to ng'enygi gin rawere ma ero koro nitiere higa 18 kadhi malo. Pachi kotenore gi ma jatend piny Kenya wacho kimedo kod higni ma koro nitiere kanyo jogo monego bed gi KRA PIN. Yeah, kachako naneno ka jatend piny wacho ni ji milion 30 nitiere Safaricom to milion 7 kende man gi PIN. Aparo ni ok en kwan maber ahinya nikech oyie ni ng'ato ang'ata bedo gi namba mar simu to inyalo yudo ka ng'ato nigi kata nambni mag simu 4. Moko bende gitiyo kaluwore gi tich ma ng'ato tiyo. To PIN tinyalo bedo go mana achiel. Koro mano achiel kuom gimomiyo ng'ato nembni mag sime nyalo bedo mang'eny mohingo KRA pin. Mar ariyo, namba mar sime inyalo yudo kata nyithi sikul ma, be, ma, ma pod somo bedo gi namba mar sime kaluwore gi kama gisome mondo gitudre maber gi jonyuolgi ka gimanyo yoregi mag konyruok mondo gidhi gi skul. Koro mano be kelo nambano mamalo. Wacho ni ng'ato ang'ata mobedo gi higa 18 owinjo bed gi pin nigi chandruok modhuro nikech e higa 18 dhano donjo nyaka dhano ma wigi richo, dhano ma nyaka moko nie osiptende maonge gima ginyalo timo. Ok dichun ni jogo te nyaka bed gi KRA pin. Koro nitiere yore mowinjo bed ni itimogo wachno. Achiel en ni nyaka gimany dhano manyalo chulo osuru. Bedo gi pin en gimoro achiel. To nyalo bedo gi pin to ok ichulo osuru kaluwore gi status mag income ni. Nikech ok inyal chulo gimionge go. Osuru ichulo kaluwore gi gimiyudo to bende kaluwore gi maybe kata ohala mitimo. Ok ni luwore gi higa kata gi namba mar sime ma in go. Koro mago aparo ni gik moko ma jok ma mamedo ker paro owinjo bed ni konye mondo obed ni owinjo mago maler. Ka odwaro ni mondo dhano omed osuru, en adieri ni osuru to osedok piny. Kaka iwinjo Esbon omiyi kwan no. King'iyo kwan mar GDP to gi ki-compare gi kwan mar osuru michoko osebedo ka dok chien chakre higa mar 2013 nyaka sani. To nitiere gik mang'eny ma mago osekelo. Achiel kuomgi en dok piny mar yore mag tije. Gima sirikal bende owinjo bed ni timo en ni owinjo bed ni nikech nitiere dhano mang'eny mosewe skul kata mosetieko tiegruok chakre 2013 no nyaka sani. Bende gima ok ginyisowa en ni to ji adi ma gisemiyo tije chakre higano nyaka sani, nikech jok momi tijego ema nigi means kata ability mar chulo tax. Kama gichule ka nikech ma koro en andika twak mabedo go kawuono gokinyi en mano mar tije ni tije mage manitiere ma oganda onego bed ni timo. Wawacho sani sirkal kaluwore gi chenro mane giyawo odiochieng'no manyoro ka gigeto rowere tije maromo milion 1 higa ka higa bang' higni 5 thuolo mag tije maromo milion 5. Ka iloso weche mag andika, ere kaka thuolo mag tije gi duto ka oketgi kanyachiel bang' higni 5 tije mochiw gi kende ka gidarango sekta achiel nikech githoth maka jok michulo osuru gi mwandu ma inyiewo, mwandu ma migolo kadhi e pinje maoko. Nitie ma bende nowacho kacha ni stamp. Stamp piny Kenya kae ma koro ero use omenda moseyudo kacha ma koro ni piny mogik kirango e pinje mantiere Afrika ma ugwe. Kendo kacha piny ma Uganda ni malo, piny ma Tanzania ni kacha. Ka KRA koro mi chenro mar choko, iwacho ni mondo gius stamp go duto maromo nade, gichop kacha, gichop gitem kata gichope kata bilion 9 kata ka gikale kacha onya chopo e yo machalo nade kata ka en trilion 9 bende nyalore? Yes, nyalore. To kapok adhi kanyo, ipenjo ni to weche mag tije. Kamano. Ya, kopor ni sirikal nyalo golo weche tije ne rowere, mano e achiel kuom gima nyalo kelo osuru ne sirikal, nikech kapok chik dwaro ni ng'ato kondiki to ng'at mondike no nyaka ng'ad pesa ne mondo omi sirikal e yo gimiluongo ni pay as you earn. Kapok ichulo kaka inwang'e, chulo kaka inwang'e, pay as you earn. Koro kaka mano achiel kuom gima inyalo tim. Koro tijego ka gikelo tije 5,000 kaka giwacho no, to jok mondigo te dhi chulo osuru. Mar ariyo en ni kibiro e weche mag stamps. Weche mag stamps kata gimomiyo stamps go kosebedo ni iusogi e yore makamago, gin ging'eyo. Mano e achiel kuom shida mantiere KRA. Integrity issues. Ma mano bende japiny ok nyal konyogi, gin ema gin gi teko mar loso mondo mi jok mantiere kata e KRA obed jok ma competent ethically kendo ginyalo tiyo tich mar kelo pesa ne sirkal. Nikech sama ok us gigo, to gin ma gin gi intelligence to ging'eyo jok ma uso gigo. Niwinjo ka ker wacho wach moro maler kabisa ni osemiyo commissioner information no. Jogo gintiere, gin ma ging'eyo gi. Owinjo bed ni gikawo negi hatua mondo mi gius stamps go mondo okel pesa ne sirkal e yo makare. E gigo duto en mar rango ni omenda gi biro e yo machalo nade. FCPS Bono Molo nang'adi kane ichiwo ler mano e wi osuru miluongo ni VAT e kinde ma intiere kar ka. Ere kaka mede kata medo jogo kwan jogo machule nyalo, nyalo reso kata golo osigo mapek ma sirkal nyalo wacho ni gintiere go kotenore kod wechegi mag osuru. Aparo ni alero wach VAT. VAT ok ni ok chule. Ichule ting'e ni VAT ng'ama onego bed ni chwale katere ne sirkal en jagono momi tich mar chwale ma en ja ohala. Koro kochoke to ok omiye sirkal to tiende ni okawo haki ma ok mare mar sirkal obedogo. Koro tax administration ema iloko mondo mi pesa ni ochop e sirkal. Ema wacho ni gimoro miluongo ni TIMS cha nyocha okel midwa ni sani johala duto obed gi ETR machine manyien man gi gimoro miluongo ni chip ma kidiyo to chiwo information nyaka ka KRA ni ng'ane ouso gima kama. Koro ka dwe orumo sama itero return cha to gin gi record ma ginyalo ng'iyo. Mano achiel kuom yo ma ginyalo medo go VAT no dhi malo. To ETR machon ne tiyo nade? Mane miyo gik ma kamagi no? ETR machon ng'e ni ka nasekawe tandike En manual. To en manual, an ema ting'o report atero kucho unless koro ibiro micheko ETR na ni ofisa ka bedo matek. Jomoko be yudo ka ni joma ne bet ojanjo mako bende nyalo loso kata mana moko magalagala mok madieri to chiwo ne ji. Koro sama ang' ichiwo return cha ka KRA ng'iyo ni ah to VAT mi claim ni dak wane ka ETR ni pesa ne nodonjo. Koro mano ema ne gichako gimoro ni VAA gitimo matching. Ikoni to joma dwa ni mondo VAT gi oduoknegi VAT ma gidwa ni oduokni be ne gichoponwa. Koro ing'iyo ng'ama nitimo go ohala cha. So ete ni ikawo ma to ikawo ma miriw riwo gi no bedo matek. Machine ma sani ni koro miyo bedo ma instant dichiel. Koro miyo bedo tich mayot nikech tax administration bende ber mana ka cost mare ni piny. To kopogore gi mano, gimoro ni iwacho mar stamp duty kama gombo na ler. Kamano. Ker wacho ni stamp duty collection mar Kenya ni piny moloyo Uganda gi Tanzania. To mano en adieri. Ang'o momiyo ma timore? Nyalo bedo ni nitiere mibadhi e yore mag stamp duty kendo wacho ni osechiwo report ne Commissioner General mondo mi ogo ked gi mibadhi mantiere e administration. To mar ariyo, wan gi ng'ikruok e kindwa gi pinje mamoko gi. Kawuono Uganda kelo mwandu Kenya mang'eny moloyo ma watero Uganda. Tiende ni the balance of trade kawuono hinyowa moloyo Uganda. To sa asaya miyudo ka pinyu tero mwandu matin moloyo mwandu ma giomo oko, tiende ni utero tich oko. Mano e gima it simply means. Where exports are less than imports, you are exporting jobs. Tiende ni sama akawo bilion 5 atero oko, sama ng'iewo mwandu ma oko, to an mwandu bilion 2, bilion 3 cha en tijewa ma pacho ka mwatero oko. Nikech iomo mana gima ok inyal loso pacho ka. Tiende ni tich ma de itimo pacho ka koro ok itim, itero ne ng'ato pesa mondo odhi ochul jotijege matiyo e pinje gi kocha. Mano e kama walale. So nyaka wa address the problem in the manufacturing sector nikech manufacturing ka ema excise duty bende tie mang'eny. Koro ka ok waneno ni to watego gi nadi, kembe adi moseloro kadar Kenya ka kadhi e pinje mamoko. The factors of production man malo ka, cost of energy, magi e gik ma bende nyaka wa address in the long term kwa wuoye e wach excise duty gi taxes mamoko gi nikech Kenya ni mbele ne pinje mamoko gi. Economy marwa be ni malo, uchumi wa oingo gi, kata taxes mwachoko ni malo. To ka koro ing'iyo ni the ease of doing business, timo ohala Kenya ka yot koso tek. Ka an ja kanyo no man gi mwandu adwa biro Kenya ka, to ja Uganda be luonga, ja Ethiopia be luonga, dadhi kanye? Akwongo ang'iyo ni to policy mag ushuru ma Kenya chal nade? Tax policy nyaka bed ma understandable, consistent and predictable. Mane kama ichako go, mane ker wacho ni adwa ni jo KRA odhi ong'i tax policy mane giket manifesto mar Kenya Kwanza gi project kanyo mondo mi sama i plan cha ti plan ma predictable. Ni winjo ka governor ma Nairobi owacho ni odwaro single license ne ja ohala ma ok ni wall mar ofis opong' gi lesen. Opong' gi lesen mang'eny. Onyalo neno ka gima dhano nyalo nyiero to en a very strong message. Ka un ga an environment mar ohala maonge predictability, an abiro gi bilion 5 kachako ohala. Bang' higni 2 uloko ushuru. To kamoro pesa ne naolo, pok atieko chule. Ing'e ni omiya midhiero nikech sama ichako ohala nitie projection. Ilieko ni bang' higni 5 atieko chulo loan. Bang' higa mar 6 to be nitie tax incentive mamiyo achulo pesa matin. Gigi duto te ka ok oket e yo makare, mano dwaro tax policy. Mar ariyo, odwaro ni wang'e ni tax administration obedo streamlined mondo obed mayot. To ker nowacho weche mapek kendo maber ahinya ma ka KRA omako motegno to dhi bedo maber. To kendo ochako owacho obed Kenya Revenue Service kaka icholo osuru bende nyalo miyo ja ohala mor gi golo pesani. To ka golo osuru kawuono to kinya some e TV kata e gaset ni ng'ane ne kadho kama nitie KEMSA to luonge ni bi kaw tenda to wuo gi pesa ma kama. Chunya nyama koni ok adwa chulo osuru. There must be an incentive to pay tax. Ichulo osuru king'e ni pesa na idhi kwal kacha. So ka ok wakedo gi mibadhi, so these are barriers to an effective tax collection system. Ka gin gigi ma irango mondo mi oket yot e choko osuru, gigi duto ma wawacho kawuono, policy gi duto ka ketgi, chenro mopogore opogore ket e yo makare, to lwasi mar ohala ni ok oket e yo moro makare. Joket mwandu ok bi biro e pacho ka. Jogo man e pacho ka bende ok bi timo ohala e yo moro makare. Gino ma FCPS Bon Omolo owacho kanyo bende inyalo mana medo gi mari bende. Loko nying KRA ni en achiel kuom gigo mane nitiere kar kacha. Yes. En loko nying iwacho ni bungu bungu emiloko koso ng'eche to dhi bedo mana maka maka ema nitiere iye kacha. En ang'o matimore e kinde gi duto ka iwinjo lwasi ok en makare to gigo moluoro lwasi mitime ohala ni bende ok gin moko manyanyayo kata manyalo konyo jatim ohala mondo obi mondo otim ohala kama entiere e piny. Ayie ahinya gi weche ma Esbon owachogo. Gima adwa medo gin weche ariyo. Achiel, nitiere gima iluongo ni cultural change. Cultural change no kapo ni jatend piny dwaro ni mondo omed osuru, nyaka okele e aput kata the tax administrator ma en KRA Kenya ka. Achiel kuom gima naneno kowacho en ni mondo olok nying. Mondo oyae authority to service. Mondo okel yot moro gi lombruok moro mar josol osuru gi jo ohala. Tiende ni sani e ka gisolo osuru to jopiny neno gi ka jok matiyo gi ngufu ahinya e solo osuru. Ting'e ni solo osuru owinjo bed gimoro mitimo gi lombruok, gi hera, gi mor mondo mi ng'at machuli cha omedi mor. Ni ineno ka jalup jatend piny wacho ni, ni ng'at misolo no chalo gi dhiang' mipidho. Tiende ni dwaro ni sama inyiedhe ti imiye chiemo maber, igone thum, imielne, imore mondo mi chak. Mano e cultural change mowinjo bed ni jo KRA bedogo. Ma mano bende gima nyaka gitim. Koro mano gima ginyalo timo mondo mi Kenya obed competitive e weche mag tax ki compare gi neighbors machalo kaka Tanzania, Uganda gi kuonde monowacho. Wach mar ariyo ma bende aneno ka Osborne oduo wuoye tadwaro mana medo. Achiel kuom gima kelo tabu ahinya e weche mag VAT en wach miluongo ni refunds. VAT refunds. Mondo mi iyud refund mar VAT e Kenya ka kata kapo ni in investor manobiro mochako gedo kapok ichako keto gimigero no kata e ohala mondo mi nikech VAT nitiere gi gik moko ariyo, nitiere gima iluongo ni output to gi input. Madonjo ni to gi miwuok. Ariyogo ema owinjo bed ni riwore koro eka ing'eyo ni ichulo kata iyudo kuom sirikal. Koro seche ma ichopo e commission, position ma koro iwinjo ni idwaro refund no, ok yot mondo mi iyude. To wach mar refund no en achiel kuom gima owinjo bed ni giloko. Ka kopo ni ang' wachopo kama ang' wawuoye gima owinjo bed ni otim, itimo mondo mi yot mar solo osuru obed mayot. Achiel kuom gima owinjo wawuoye en wach mar refund. Kamano. Kendo ang' waduogo mondo ilernwa ne refund ni to tiende ang'o. Pod wantie kanyo koro mag jwang' weche thoth. Wada penjo kanyo ni puonj makare wi choko osuru ni kata mano tax education. Ere kaka okonyo oganda bende mondo obed gi ng'eyo ni ichulo osuru nang'o? In kaka intiere kanyo janeno mar Ramogi TV, ichulo osuru ni nang'o tichule nade? To jomage monego bed ni choke kowuok kuomi? To counties wa bende choko osuru gi e yo machalo nade? Nikech county bende ok oda weyo chien. Gigi duto osuru ni bende ichoko e county kacha. Ere kaka okonyo e dongruoge mopogore opogore? Ne wacho kacha e kinde ma okalo ponono ka isewinjo osuru ma ichoko itiyogo mondo sekta mopogore opogore e piny owacho oyud dongruok mopogore opogore. To magi duogo nyaka iri kanyo. Kama intiere kacha in nyakwara Ramogi Ajwang'. Agoni erokamano pod wan kodi ka ote med orogi. Wadhi kawo thuolo mondo mi wasomgi ka watudore tielo mar ariyo mar twak ma kamae gi jofwambo bende moke e tung' piny Kenya. Warango counties wa bende gi moko mantie county ma Nairobi mana ka waduogo sani kete mana ka chenro en mar mbaka oromo. Kik idhi mabor. Chal nade? Chal ka gima ihum kaka ang'iyo sim gi pacha te. Kik ihum ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyocha cha ne chal ka gima ne an kanyo kanyo kane otimo kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo ma pacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamoro amora. Download mana Citizen Digital. Bed e ong'ala manyime gi weche manyien ka gituch kod gik mamoko ka gitimore kuonde mopogore opogore pacho ka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Ne ni iketo chenro makare kapok ikawo hola. Ne ni ing'eyo chal mar holano. Kapok iketo sei to onego iyud pach jalony e weche mag omenda. Qatar. Piny Kingi, Sheikh Tamim Hamad Al Thani. Timbe 32 rakore ka wengegi giketo e okombe adhula mar nyadhi e piny mangima. World Cup. Obiro bedo tim mar Brazil, France, kose achiel kuom pinje Afrika ema biro kelo okombeno kuom thuolo mokwongo. Adhula ogoyo tach. Kete mana e Kuku World Cup chakore tarik 1 dwe mar 11 higani, tich ariyo, sa 7:30 odiochieng'. E Ramogi TV, Citizen Digital to kod View Sasa. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kila siku ili uwe milionea. Tuma ujumbe mfupi ukiandika neno SJM kwa 29063. Kama Isaiah Wilson, Isaiah Meke. Natoka hapa Taito. Nafanya kazi hii ya nyumbani. Na kitu yenye nilivutia kwa hii Shabiki, niliona wengi wakipata hiyo zawadi, ndio sababu. Nilikuwa nakula mshahara 5,000. Hiyo pesa itanisaidia hata kununua pia shamba. Usiachwe nyuma. Cheza Shabiki Jackpot Mbao kila siku kwa 20 bob pekee upate zaidi ya milioni 20 kila wiki. Shabiki.com ni makao ya washindi. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Nyakora Ramogi Ajwang' waseduogo kae en sa 4 osekalo kanyo dakika 4 mar okinyi kendo wantiere kar kae mondo mi wadhi nyime kod twak ma wan go e studio okinyi ma kawuono. Wapuonjore kendo wabedo kod ng'eyo ni weche mag osuru gi gin to itimo gi yo machalo nade. E tielo mar ariyo ni Nyakwara Ramogi Ajwang', mae tielo ma wadhi e county. Wadhi e county wakawo pachu kendo wabiro kacha ka jofwambo ni kodi kendo wabedo kod ng'eyo ni pachi e county kacha to en nade. E county ma Siaya, e county ma Kisumu, odiochieng' ma kawuono, e county ma Mombasa, bende wadhi bedo kacha mondo mi warangi ni pachu to gin mage odiochieng' ma kawuono. Ote no wacho ni oro SMS line en 236 00 ka ikete mana kae, ichako kanyo gi hashtag no mar mbaka oromo. Penjo thoth waneno gi kae Facebook mar Ramogi TV, ka waduogo wasomo gi kendo e yo makare. To kapok aduogo kod jolony ma wan go e studio kawuono, FCPA Hesbon Omolo kaachiel kod ACPA Eric Odera, wan kodgi e studio kae. Kendo koro ka wada mana rango pach jodak e county ma Siaya kotenore kod osigo mar osuru gin mage. Wawinj ane pach jo Siaya, ka waduogo wawinjo pach jolony kotenore kod paro mawuok Siaya. Nyinga iluonga ni Fredrick Otieno, ajaala ma Siaya. To an gi pacha kaka golo pacha e wach mawinjo mar osuri mar medre ni. An gi pacha an akwede kabisa nikech kata komede to wan wahinyore. Sani kata pesa midwa mede go no pesa waonge, tich onge, pesa no nogo no bende onge. Koro an aneno mana ni ka ker winjo ywakwa gi jomochung' ne migawo no, Osuru owe medi. Gino obed abeda kaka ne nitiere chande nikech kaka sani koro iyudo ni ng'ato ng'ato onge tich tidwa ni mondo ochok osuru kuome. To tich nogo ne momanyo. To koro an aneno gi pacha ni o, gino kaka mondo owe kaka no owacho ni higa mar ochiwo higa mar higa achiel mar o, manyo mogo cha. E kaka gini onego bed ni bende ochiwo higa ochore mbele matin mondo jopiny bende orang ane kaka nyalo yudo tich mondi eka obi ochor obi omany obi ong'ad osuri gi baadaye. Iluonga ni Victor Ochieng. Oshuru opo bed ni igolo kulingana gi mapato mari dak bed ni imedo ni oshuru to mshahara ok omedi. Koro kaka an abe an ga KRA pin to an a file ga zero return. Kopo aonge tich to ka bed ni an gi tich to be donya achulo achula oshuru. Koro an anyalo kwana president migosi William Ruto no kodwa ni mondo oshuru omed to o consider jotich omed jotich bende msara. Nyinga Daniel Onyango, ajadak ma Siaya. Waweak ma osuru ni ichule cha mondo obed mana kanyo. Wach mar medo osuru ichuo okinyi mang'ich to in nano osuru emimedo. Mano chando jo Kenya. Jo Kenya odak kaka ne gidak pile. Nikech wach mar osuru ok onego bed ni osuru en gima dhi hinyo japiny. Sani pesa onge ma gidwaro ni omed osuru, mafuta nomed. We ari med ma osuru mafuta to we, we japiny obed abeda kaka ne en. Nyinga Gaudensia Omondi. An auso omena. To maoni madang' awach kanyo, waywak kech kayowa. Kumwagole kaka wakonyore onge. Ohala onge mwanyalo loko. Rech bende onge e nam. Koro an akwayo jatendwa Ruto owewa mondo wachandre kiwan kumwagole osuru wachiwo waonge go. Nyakoro Mugejwang' owacho ni owegi magi magi choko ne magi cham gigo mantiere kar kacha gi paro mathoth ka nitiere iwacho ni osuru ni dhi hinyo jopiny mano paro mowuok e kaunti ma Siaya ayo ka paro dhi bedo mopogore opogore e twak okinyi ma kawuono osuru hinyo jopiny iwacho ni omenda ma ichulo ji e yor tich mano mar salary bende onego bed ni imedo kapo nono ni imedo osuru ni achak kodi FCPA Esbon Omolo kang aduogo ir Eric. Eric ang konu ane ni wach mag choko osuru ni ohinyo ji koso oyo to ka ohinyo ji ochako hinyo gi e kidieny mane ma ng'ato wach ni oyo gini koro hinya FCPA Esbon Omolo bende omede ka omedo osuru ni koso imedo mana kaka inyalo choke mondo oganda obed ane ging'eyo ni en ang'o matimore yie yie chwalo paro mar ni oganda ochul osuru. Aparo ni osuru momedi gi sani to onge. En mana ni nitiere nweng'o kata keno ma sirkal dwaro ni jogo ma ondiki mondo ochul. Tiende ni kane in ichulo NHIF pesa ma kama koro mede odhi malo. Kendo sirkal lieko ni mondo NSSF bende omed odhi malo. Mondo mi pesa mikano mar rito ngimani ka chieng' ndalogi oniang' obed mabup moloyo kaka entie sani. Apani mano e reform mane ker wacho ni mondo mi wamed savings through NSSF. Aparo ni sirkal lieko ni komed mano to onyalo yudo yo moyudo go loan mag dongruok ka NSSF nyalo invest kata e infrastructure bond. Omiyo mano biro miyo sirkal yudo yo mayot mar tayo godo chenro margi. And ranyisi manochiw ne piny machalo kaka Japan, gin gi gowi machopo atamalo 200 mar GDP margi. Ma kipimo gi marwa ma koka hawo 70 gi wiye, tikoni margi cha ni malo ahinya. To gimomiyo margi no yot deal go en ni en pesa mana mar jopiny ema oolo sirkandgi kata en e Japanese yen koro bedo mayot. So gima sirkal masani sa temo wacho en ni idwa ni NSSF gi NHIF odhi malo. Ma adieri magi gin pesa gi. NHIF konyi e yor thieth, NSSF konyi e higni mabiro. Mak mana ni mondo mi itim mano nyaka bede gi gimiluongo ni public participation. To gima duong' machielo mane sirkal temo wacho kaluwore gi gima ne ker owacho ne KRA en ni nitie jogo mang'eny ma ok chul osuru mantiere sani midwa ni mondo ochul osuru. Tiende ni kana achoko VAT mar sirkal to ok achiwe, onego achiwe. Ka an gi kambi ma achajo gimiluongo ni stamp duty, to kar tiyo gi ng'iewo stamp duty mar KRA to akelo mara moro mar mibadhi taketo, tiende ni ok achul osuru. Tiende ni nitiere tax avoidance gi tax evasion madhi nyime ma gidwa ni mondo ging'ad oko. Kaeto nitiere jagono ma bende oja ohala to ohande kaendi iyudo ka be en aena gi pesa mang'eny ma king'iyo kata gigo motimo e simu ka to otimo ohala mang'eny. Odwa ni jogi bende odonj e osuru ka. Nitiere ng'ano man gi simu matimo online sales, digital marketing. Ouso gik moko online to mondo mi fwenye tek, pesa gi te osowo ofuku. Nitie mar sirkal monego ochul. Mage e joma idwa ni mondo orwak e agulu mar chulo osuru. Kanyo kama digital tax cha bire. Dhako mauso e chiro ma Siaya noket chik moro ka mar osuru mayot ma en ichule sama ikawo license mari e county cha ma en kisechule to ichulo tax mari ma kanyo ero. Modong' en mar consumption mana awacho ni ng'ato ang'ata maketo chiemo e mesa chulo osuru. Adwa ni ma odonj ne jopiny te. Ng'ato ang'ata madhi e duka mang'iepo chulo osuru en mani mano consumption. Ma ging'iyo en mar income ni. Kamano. Mano e gima irango kanyo. Wada winjo pacha Eric Odera ka waduogo wadhi e kaunti ma Kisumu ni mar ikonwa ni Millicent Adhiambo oseikore kacha mana mapiyo. Gino mantiere kar ka, ka warango jopiny wacho ni gihinyore. Hinyruok ma kama, osuru onego bed ni bero ngima jopiny. En ang'o matimo japiny machak paro ni osuru machulo ni ok okonya to ayudo hinyruok mathoth kaluwore gi yuto mara. Yuto na ni piny, iwacho kanyo ni salary mondo mi omedi osuru onego medi osara mari ma iyudo. En ang'o matimore e kindegi duto mana mapiyo? Gik matimore mondo mi momiyo jopiny bedo gi paro mar ni mondo ochul osuru to oneno kohinyore en nikech nengo piny, nengo mag gik moko odhi malo. Koro iyudo ka pesa bedo matin koro kopimo ni gik makawo kuome pesa gin gik machalo kaka osuru to miyo bedo gi paro ma kamago. Moko bende matimore en ni ji mang'eny bende onge tijego koro gionge pesago. To iyudo ka gin gi pin, koro giparo ni kowach weche mag osuru to iparo ni ji te man gi pin owinjo bed ni chulo. Lakini kaka gima timore mana kaka Esbon olero no, gima sirikal ng'iyo gin gik moko ariyo. Gin weche mag savings to gi weche mag jok man gi pesa mayudo to ok chul. Kopo ni in gi tich mitiyo iyudo pesa to kichulo osuru, mano to koro kosa. Mowinjo bed ni inyalo makine kendo inyalo tweyi. To kapo ni in gi pin to ok iti ionge pesa ma onge gima nweng'o madonjoni to ok owinjo bed ni ichulo osuru. Koro mago bende owinjo bed ni lero. Lakini gima sirikal ng'iyo sani en weche mag savings. To saving no kaka Esbon nolero ni apart from weche mana mag ni ibiro tiyo kode bang'e baadaye weche mag NHIF gi NSSF no, moro kendo maber mokelo en ni sirikal koro kar dhi olo pesa oko to nyalo olo pesa ei Kenya kaa mana pesa mar jopiny ma gin ema gikano kendo ginyalo tiyogo kendo mago nyalo kelo yot e yore mag duoko bech gik moko piny. Mana kamano nyakora Moge Jwang' gin paro moko maliw kendo maler kaka wanyalo dongore kaka oganda, kaka inyalo duokni piny osigo ni mar osuru. Wantiere kae koro wadhi e kaunti ma Kisumu. Wadwa tudo achiel kachiel kod Millicent Adhiambo ka en e kaunti ma Kisumu. Millicent oyawre, Kisumu ochiewo e yo machalo nade? Chieng' gou kanyo, Nairobi ka ikonwa ni kata stima olal kuonde moko kaluwore kod koth. Nyaka sani osigo mar osuru, jo Kisumu wacho nade kotenore kod twak mar odiochieng' ma kawuono? Erokamano ahinya Cleophas, achiel kachiel ka bende wan e dho chiro Mbero kuma bende wan gi moko kuom jopiny ma bende wadwa ni ogolnwa pachgi kotenore kod twak ma wan godo e studio wa kanyo kotenore kod ozigo mar osuru. Ka bende wayudo ni sani wayudo ni bende GDP mar Kenya ne omedore gi 5% kendo ngima nengo mar ngima oseidho, oganda ywak koni kod kocha. Bende kwa winjo weche mag osuru kaka bende idwa kale chik ni mondo jogo ma bende chulo osuru ewi kad mar NHIF kod NSSF inyalo mednegi osuru ewi cards ma kamago mondo mi ginyal bedo ka gichulo pesa mabet kamalo matin mopogore gi ma gisebedo ka gichulo. Ang' nadhi achiel kachiel ir jopiny mondo gin to gilernwa ni to gi pachgi osigo mar osuru ma bende opang kale chik ni endi ginyalo wacho ang'o to pachgi chalo nade kotenore kod wach ngima to kod weche mag chulo osuru ma okinyi gokinyi pile ka pile machiegni. Kachako kodi king'iyo kamera, ichako gi nyingi tilerona mana machuok. In inya wacho ang'o ewi wach osuru ma pacho kaendi? Gi sani bende kipime kod nengo ngima moidho. Ng'i kamera, we wamakni. Yes, an Peter Mbata awuok e Hawking Fraternity e Kisumu Bus Park. E wach mar chik ma President Uhuru Ruto dwa wuoye kata gidwaro mondo mi gimedi, ok wanyal yie kaka wajopiny nikech ne waneno kata CS sama ne itimo nigi vetting to ne waneno ka ok penjgi ni to tax margi to chal nade ma gichulo. Koro wan wajopiny ma kawaida ni sirikal mar Ruto wuok mondo onyanyasawa. Sama ne gikawo loch, nitie gik mane gisingo ni gibiro timo ne raia. Kawuono ka koro gik ngima oidho malo, chiemo ni malo, udi ni malo, gimoro amora ni malo. E sama wawuoye ni, gin to giwacho ni jopiny ma kawaida nyaka chul tax. Kendo giketo chik matek ni nyathi moseromo higa 18 ni nyaka obed gi KRA PIN. Nyathini ka ok oti to sama ibiro gol return, pesa nyathini biro yudo kanyo en nyathi mapod dhi skul ma pod ipuonjo kod jonyuol. Chik ma President Ruto noketo ni boneno kodhi konyo ngima jopiny nikech ohinyowa e sama wawuoye ni ne kaka dhano tho kendo kech nego dhano to magi ok onyal wuoye. Muogo ok onyal duoko piny, kidhi e osiptal yore mag thieth richo. To sani to owachonwa malong'o ni osuru ni nyaka medi. Ere kaka Ruto dwa konyowa wan wa raia? Koro an gi pacha to awacho ni gima chal kamano ok wanyal yie. Okonyo, okwongo okony ngima mar jopiny mondo wanwang' kaka wanyalo bedo gi chiemo eka udi moplan gero obiro gero. Erokamano. Erokamano, mana mapiyo piyo, ng'ama chielo? An iluonga ni Anthony Onduru, ajatich Nyasaye kendo atimo tich Nyasaye e all over Kisumu County nyaka Siaya kocha. Wach mar osuru ma wachore ma ker wacho ni en wach matek ahinya. En wach matek nikech pesa mokwongo onge, Kenya onge kod pesa. Raia onge kod pesa, ere kuma osuru biro ae? Nikech ji onge kod pesa, ofuke ji ni nono. Bech chiemo ni malo, bech maisha tek, osuru dwa a kanye? Onego ne wan gi geno ni baba biro kawo loch. Mane wangeno ni baba ong'e en gosiepe mang'eny all over the country, kar all over the world. Onyalo tudore kod osiepe ma wayud kaka wa survive, kaka ngima terowa. To koro sani wan kod kuyo moloyo nikech waonge kod pesa. Pesa onge, ji ywak, dhano ywak kamoro amora. Erokamano, erokamano. Machiegni. An adwa wuoyo kuom osuro. Nyinga iluongo ni Jane Atieno Otita, an Nyaseme. To adwa wuoyo nikech osuro hinyowa jowadwa. Ka mogo nowacho ni odong' dwe achiel mogo. Aywago mana mogo to gosucha maloko ohanda swekrani. Ka nodwaro president to wacho ni wamamboga kaka wan gi. To ok onyal nyisowa ni osuro. Osuro to waonge gi pesa jowadwa. Wan awe ni baba dhi yudo telo. Mondo koro konywa, nageno 6,000 chande dakonyra godo. An adak kenda, aonge dichuo, an chi liel machandore achanda. Ago erokamano, adwaro osuru onge. An iluonga ni Jemima Aumo Kinda. Iluonga ni Jemima Aumo Kinda. Nowuondowa ni obiro ni mama Wamboga obiro ng'iyo kaka otimo. Sani koro ok owinj wach mama Wamboga, mogo be odhi omedonwa, nowacho ni obiro duokonwa mogo chien, mano be otame. Koro ochako wachore nyaka higa manyien. Higa manyien ni jokama wadhi timo nang'o? Sani endi piny rach, osuru be odhi omedonwa. Onge gima dang' watim jokanyama, okonywa yawa, okonywa, okonywa wakwe wahinyore yawa. Wahinyore. Erokamano, an iluonga ni Tyson Michael. An iluonga ni Tyson Michael. To ka korka osuru ma iwuoye ni, agombo wacho ni wach mar medo osuru no ok ober nikech ohinyo jopiny. Sani people are depressed. To e jua kali sector kaendi iyudo ka weche matindo tindo gi gik machalo kaka osuru, biashara ohala matindo tindo ma ji loko gi. Ohala gi ji ma iyudo ka ng'ato chako ohala go, oyawo ohala gokinyi to mondo mi nyaka sani iyudo kata no yawe mondo yawe to nyaka sani pok ouso kata gimoro. To koro kidwa keto wach mar osuru ni e wiye to kaka okonyre owuon e ode owuon tek. Koro e wakwaya kwaya kuom yie mari jatelo ni kiyie to wach mar osuru ni oduoke aduoka piny to wachno omany kaka inyalo los wechegi mondo obed maber kiduoko gik moko piny. Kaluwore gi weche kendo mag NSSF, NHIF miwachono. NSSF kang'iyo mos gi NHIF, NHIF konyo wan ji matindo tindo ma ohala matindo tindo ma Kata iyudo ka chulo NHIF no bedo matek. To koro ka ichule to kaka ichiem, ibiro chiemo koso idwa chulo NHIF. Koro yudo miye pek, koro kidhi mede to onge kaka onyalo dhi konyore japiny, jatelo. Koro konywa mondo mi iduok gigo piny mar mondo mi wakonyre, wayud yot. People are so depressed. Ero uru kamano. An Charles Atweng'a, jatich Nyasaye. Wach mawacho en ni jatelo manodonjo e telo nowuondowa kendo nohoji gi weche mamit mabeyo mano waparo ni obiro timo kamano kendo ji noluwe kabisa ka ji gone kura. Sani koro piny ywak, gima wacham onge, pesa onge, ohala odok piny, to yuto to dwaro mondo nwang' pesa kuom jopiny e weche mag osuru. Waneno ka mano tek, ok biro nyalrenwa mayot mondo watim mano. Odog e wechene mag singruok manowacho, kata fuel mafuta pesane ni malo ma kaka ji konyre onge. Wawacho niya, rais mar Kenya ma en Ruto one weche manowuoye kochako kodonjo e telo mondo wechego eko one ni mochopo kare. Owe wilo singo manochiwonwa nikech wan ok osewilo chingo manochiwo. Erokamano. Erokamano ahinya. In kaka rawera matin ma bende akia kod isechopo higa 18 tiwinjo kiwacho ka ni nyithindo ma kisechopo higa 18 to winji bed gi KRA PIN ichak chulo osuru. Inyalo wacho ang'o kichako gi nyingi? Wacha tu ni An iluonga ni Cynthia Wuor. An ywak manyalo kelo ne piny en niya, kaka wan nyithindo, idwaro ni jogo mantiere higni 18 ochul osuru. Samoro iyudo ka wan nyithi sikul, wadwa golo pesa ni kanye mondo wachul godo osuru no. Mano dhi kelonwa tich matek, nikech ka koro kata yor chiemo kende kaka nyithi sikul ema tek, koro osuru to wadwa golo kanye? Yawa konywa uru. Okay, an Stephen Otieno Seda. Adwa wuoyo e yor osuru plus gik mane Asla gik mane Asla promise wa ni gidhi timo. One, nogi promise wa ni gidhi duoko ngima chien. Instead mar duoko ngima chien to gimedonwa ngima bedo matek. Which means ni wahinyore e utewa, osuru kata NHIF, which means ni dhi tama chulo kaka nachulo ka gimedo rate ma gidwa medo sana. NSSF onge kaka dhi chulo. Jua kali atieko almost 2 months mondo eka adhi e tij jua kali. Okay, kabiro on the other side kata mar hustling, mondo ayud kata na 300 per day mondo a target living standard mara ma kawaida kata gik manyalo dhigo makonyo e ot. Ok anyal. Ngima tek, pesa onge, circulation mar pesa onge, onge gima datim. Machiegni ka watieko. Anyalo wacho niya, an John Omumbo, an jaohala ma Kisumu Bus Park. Tatemo wacho niya, sirikal mar Ruto to onge ber mwanyalo yude. An aneno mana Raila wewe Ruto nyagre kaka onyagore ni, nikech onge ber monyalo kelo ne ji. Koro wacho osuru. Wacho osuru to ok anyal chulo nikech kata gima biro chule ge maonge go. Ka ayudo siling 200 odiochieng', to 200 odiochieng' ang' napog ne nyathi nade, to ang' napog ne osuru nade. To ka anya neno kitimo betting to jomoko timo betting miwacho mani en gi bilion 4, jomoko nigi bilion 10, to an to an gi siling 100. Ere kaka wang' nachul osuru machalre gi ng'at cha? An ema koro dwa ni mondo amede pesa. Kar mane owacho ni wheelbarrow gi top, gi ni bottom up. Sani bottom up omedore ni koro chako wan ema chak wachul osuru. An to osuru no ohinga ok dachul. Ma kapo ni tek to Kenya ka ema biro ae to adhi kata Uganda kaendi ka bet yot yot. Nikech ma to koro ohinga. To kendo gima atemo medo wacho ni dine Raila yud gini to insurance mag dhok mane tho ka dine oyudore. To koro sani nikech koro insurance no ok oyudo. Koro nyiso ni ji nyaka ne mana kaka koro piny ridore matek nikech onge gimoro ma koro wanyalo timo. Mana kamano Cleophas, mana kamano gi thuolo ni nyakwaro Mogajwang' kotenore kod mago ma bende wasewinjo kokalo kuom jopiny mawuok e kaunti ma Kisumu kaendi. Abro suso kodi ng'wech nyaka e kaunti ma Mombasa kuma nyawadwa George Aoko bende ogo tach kanyo kendo rito gi liyo mar miyo uparo kotenore kod osigo mar osuru kokalo kuom jodak ma Mombasa. George Aoko, kinyalo winja gi e thuolo ni endi, adiro ni oporo e thuolo ni endi mondo mi ichak twak e yo makende. George Aoko. Erokamano ahinya Millicent, awinji maber ahinya kowuok e kaunti ma Kisumu, kendo awinjo ka jo Kisumu go dhogi matek malich mokalo kaluwore gi wach ushuru ma gikoni piny owacho onego ng'iye kaka timo to chutho kaluwore gi ngima ma sani oridore. Antiere e kaunti ma Mombasa kaendi, bende antiere mana gi moko kuom jodak manok ma adwa ni bende Gin be ginyiswa ni to wach piny owacho dwaro ni mondo mi ji ogol ushuru mondo mi Kenya odhi nyime makare. In giparo nade? Ayudo achiel kuom gi kae. Chaka chaka gi nyingi tinyisa ni to wach ushuru ni in iwache ang'o kaka jadak ma Mombasa? Chak gi nyingi. Mokwongo nyinga iluongo ni Daniel Adiema. An a Kisauni constituency, Mombasa County. Wach ushuru ma rais owacho ni ok en gima rach, ok wan kaka jopiny ok wadagi cholo osuru. Lakini gima penjo ma japiny penjore, to ushuru ne mochoko ni odhi kama nade? E tich mane ma ushuru ma japiny choko ni tiyo? Kech kwang'iyo kata gwenge moaye kata ma wantie gi, nderni yudo ka richo, yore ok beyo. Aya, corruption e big issue kabisa. Corruption oseketho, corruption en donda ndugu e Kenya kama wantie ni. Administration manokalo niwinjo ka rais owacho ni 2 billion malal every day. Koro ushuru mwachoko ni odong'o ni odhi kama nade? Ikwale kodonjo ofuku joma thin koso nang'o? Aya, ngima sani oridore. Onge kaka ja Kenya chiem. Promises mano promise wa ni after 3 months itimisha. Pok waneno kata achiel. Japiny thagore ma kineno kaka dhano wuotho, dhano hangaika ma kata kichiemo didek odiochieng' ti ishukuru Mwenyezi Mungu. Wan sani e ibahatisha mana chiemo. To gik moko no promise wa. Aya, KRA pin ma koro inyisowa ni nyaka chakre ja higa 18 kadhi mbele. Ja higa 18 macha ng'ama nyathi ma pod odak e ot. Mano koro pek mochako duogo ne janyuol. Nikech samoro in kata gi nyithindo adek. Nyathini, nyithindo gi koseng'ado KRA pin. Ok ibi dhi kuchocho ni file zero return. Nyaka ibi dhi kuchocho ni golo pesa. Pesa no dwa kanye? Ka koro chiemo e ot kae shida. Omiyo ja president nyaka dog mang'i gini matut sana. Olos ngima japiny mondo ngima japiny obede ma at least maber berie. Japiny oyud kaka nyalo chiemo, wayude ngufu ma koro kata kibiro kawo osuru kuomwa, to at least in gi nguvu moro minyalo choro. Kaso mwanya mag corruption gi. Ong'i kaka odino mwana mag corruption nikech waneno kata cases jok mane cases omako mag corruption gi. Sani koro iketo cases gi tenge. To pok onyiswa nang'o miketo cases gi tenge. Nikech ang'o? Nikech siasa koso nikech ang'o? Omiyo an kaka magolo pacha ni ja rais nyaka non matut mondo ong'i ngima japiny, oting' ngima japiny malo koko ong'iso wach ushuru ni. Biparo ni kopogore gi wach choko ushuru kuom jopiny, iparo ni nitiere okang' moro amora ma piny owacho nyalo kawo mar temo manyogo pesa mopogore gi kawo ushuru ni kuom japiny, to chutho mano ma samoro yuto ne ni piny? Ne ginyisowa maber kane pok gidonjo e telo, kane giwuoyo e wi mtoka wanyalo paro. Ne ginyisowa maber wach ushuru ni nok ginyisowa. Nitie yore mang'eny mane ginyisowa ni gibiro yudogo pesa mondo gichor ngima malo. Kwanza kadok gi jok madongo, ji nitie kae mok gol ushuru. Japiny ni to golo ushuru, pok otamore golo ushuru. Lakini jok moko nitie madongo dongo e Kenya ka, mok ushuru ok gigol. Biashache gi madongo dongo dhi nyime to ushuru ok gigol. Nitie pes mang'eny kata magwa mane ikwalo madhi oko. Pes ka ng'igi kaka inyalo call gi park mondo oting' ngima japiny malo. Nitie yore mang'eny minyalo tigo. Nitie yore mang'eny kata kaka minyalo manygo investors oko kuchocho mondo bi o invest kae mondo mi ngima japiny oting're malo, mondo ushuru rais mondo oyud ushuru manyalo ginego piny. To ok ni japiny ma sani onge kata kaka chiem ema pod ichak idwa dhir to the wall ni chak gol ushuru. Mano gima waneno ka tek, ok nyal. Erokamano ahinya. Wayudo ne pach jadak machielo koluwore gi wach ushuru. Chaka chaka gi nyingi to inyiswa ni to ito pachi en mane? Okay, nyinga Daniel Omondi, ajadak ma Mombasa e gwenge mag Mvita constituency. Daher wacho ni wach ushuru to jo Kenya kodagi golo, lakini igolo kuom ng'ato gima en go. Koongo go, sama igolo gima matin ma en go kendo imaye, mano bedo matek. Ko akwayo piny owacho mondo first of all gimed jotich joma tiyo mshahara mamalo yaka ushuru no nyalo betie. To ka the situation the way it is, ok onego bed ni gi burden mwananchi ma struggle chulo ot, pidho nyithindo, chulo school fees with all the limited income ma en go. Kendo iwacho ni ushuru be nyaka ogol to en obe ngima ohinge e ode. Koro nyaka wang'i mano. First of all, wa raise basic salary mar jogi, yaka ushuru be inyalo golo. Amen. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi TV, mago mana moko kuom jodak e kaunti ni ma Mombasa katemo loso e wi wach ushuru ka gima duong' ma gikoni sani chal ni ngima odwa ridore ahinya, omiyo kapo ni idwa med japiny osigo mar medo golo osuru, gineno ka gima gini koro medo thung'o ahinya japiny to chutho mago mayutogi ni piny. Kowuok e kaunti ma Mombasa weche mag ushuru, adwa ni watudre gi nyawadwa Joe Juma mantiere e kaunti ma Migori, wang'e ni oluwonwa weche mag CBC, olernwa ni to jo Migori wacho ang'o. Kowuok e kaunti ma Mombasa, Ramogi TV, nyinga en Joe Jaoko, watudre gi Joe Juma e kaunti ma Migori. Erokamano Joe Jaoko, kaunti ma Migori wachiewo makare kendo sama wawuoyo ni wantie kar tiegruok no mar jopuonj ma bende ong'ere kaka Migori Teachers Training College, kama bende kamiti no makawo pach oganda ka otudore kod chenro mar somo mar CBC kawuono nogo e tach kama gikawo pach oganda mopogore opogore ma oting'o jopuonj, oting'o johala, oting'o nyaka jopuonje bende moko koro chopo ka sanja bende mondo koro ogol pachgi, oting'o jotend kanisni kod mamoko. Ka bende ing'eyo ni chenro ni mar somo en mano bende osekelo paro mopogore opogore kuom oganda kuom higni mokalo. Ka bende idwa ng'e ni to ang'o bende inyalo tim kata minyalo medi mondo koro chenro ni mar somo koro obed makare ka mondo bende ywak bende oset kigolo kod migepe mopogore opogore be nitie kaka inyalo losgi ahinya. Wasewinjo ka jonyuol bende ywak e kinde mokalo ni chenro ni mar somo koro otek nikech gik midwaro gitiyo kod omenda mathoth e chenro machal kod mae. Adwa ni mondo koro wawuo kod jakanyo mar riwruok mar jopuonj KNUT e kaunti ma Migori bende achiel kuom jogo ma ochopo e romo machal kod mae. Wang'e ni to paro mage ma gin kaka riwruok mar jopuonj de giher ni mondo mi ket e chenro ni mondo obed chenro mar somo makare bende koro nyalo kelo yot ne jonyuol to bende nyalo bedo makare ne jopuonjre e pacho kae. Adwa ni mondo watwak kode achiel kachiel. Riwruok mar jopuonj KNUT achiel kuom joma bende ochopo e chenro machal koda mae. Kapok amiyi thuolo mar konwa ni to ang'o madwer mondo mi ket e chenro ni e kinde nyaka ne CBC chakre uneno ka osedhi machalo nade? Erokamano ahinya. CBC nyaka chakre osebedo gi ng'ikruok mamoko mwasebedo kwawuoye kendo wamor ni the Presidential Working Party on Education Reforms kobiro Migori ka wadhi chiwo pachwa mondo ng'ikruok mosebedo e CBC kaka curriculum manyien manobedo introduced over 6 years ago mondo losi obed makare. Achiel kuom weche manyalo wuoye en korka personnel kata jopuonj moningo ti ka puonjo nyithindo. Mokwongo jopuonj thin. Wagombo ni mondo omed jopuonj mondo ndik ji obed mang'eny mondo opuonj nyithindo ka tiegogi e yore makare e CBC. Mar ariyo, wan gi tiegruok mag jopuonj. Wayudo ni e CBC kaendi jopuonj pok otiegi malong'o. Iyudo ka itiegogi mana ndalo 2, ndalo 3 ma ok oromo. Omiyo nwagombo ni mondo tiegruok obed matek kendo mondo gibed gi skills ma ginyalo tiego godo nyithindo. Ng'ikruok machielo en korka yor somo ma kisungu luongo ni curriculum. CBC curriculum otek ne nyithindo kendo nwagombo ni e reforms midhi kel obed simplified, kete magi nyithindo nyalo winjo nikech wayudo ka nitiere contents moko mogol e secondary to duok e primary, omiyo nyithindo kawo thuolo mondo kik giwinji. Koro curriculum nwagombo ni mondo obed simplified mondo kete ma nyithindo nyalo winjo. Kendo korka curriculum kanyo ne wagombo ni e yor timo evaluation kata miyo nyithindo penj, wayudo ni sirikal onego ket sikul ka sikul omodify penj ma ginyalo miyo nyithindo ka jo Kenya National Examinations Council chiwo mode of assessment timeline, nikech wayudo ni penj ma Kenya National Examinations Council oro e sikunde gin very expensive mondo gibed downloaded. Moko bende iyudo ka pok otieg nyithindo mondo owinji. Koro they should be generated by the schools kaeto gibedo moderated bende gi Kenya National Examinations Council. Then mar adek, de waher ni korka tiegruok mar CBC chon ne ok ochuno ni nyithindo dhi e nursery, but tinde nursery en compulsory, ECD is compulsory. Ne wagombo ni ECD teachers onego med e sikundewa nikech sani gitin. Mar ariyo, ECD teachers onego ndik gi national government. Nikech already gin gi TSC numbers to gin jopuonj. Jopuonj ondik gi Teacher Service Commission. Koro ECD teachers gi be onego ondik gi Teacher Service Commission ema biro miyogi the curriculum monego gipuonji kendo ema biro ng'iyo kaka gitiyo ka nitiere issues ma japuonj ok dhi kata sikul ok puonj maber disciplinary measures bedo taken gi Teacher Service Commission to sani kowe gi county government nitiere disparities mang'eny ma wagombo ni mondo gibed managed gi the national government. Kwate wasunjo ka jonyuol ywak kacha cha ni sa ka sa japuonj oro nyathi kelna tong gweno. Ok wang'eyo ni nyiso ni pesa ma sirikal kelo mondo osir chenro ni matin omiyo jopuonj oro nyithindo kata jopuonj mondo ochiw pesa minyiewo go gige. E, mano bende ne wagombo ni capitation kata pesa ma ioro e sikunde oningo medi. Capitation sani en 2080 mano chakore higni 10 mokadho. Nwagombo ni capitation kata pesa mioro e sikunde sirikal omede nikech nengo mag gik moko osedhi malo, ngima be osedhi malo. Omiyo CBC dwaro practicals mang'eny. Komed pesa mobiro e sikunde, pesa momedi gi ikelo kata voted mar CBC mondo ong'iew godo materials mipuonjo godo nyithindo. Ok ni iketho nying jopuonj ni ka jopuonj dwa chamo gweno to oro nyithindo ni okel gwen, ka jopuonj dwa chamo tong' to ni oro nyithindo ni odhi okel tong'. Ok en kamano. Gigi nie syllabus to pesa onge sikunde made ging'iew gi godo. Mar ariyo, dwaher wacho ni involvement of stakeholders in CBC. Role mar parents en mondo ging'iew chiemo ne nyithindgi, gichiw tiegruok mar guidance and counseling ne nyithindgi, kendo gi provide other needs mag nyithindo. To role mar parents ok en timo assessment kata ni role mar parents e CBC ni kendo ioro nyathi dala ni mondo janyuol odhi o assess nyathi, janyuol odhi ket marks ne nyathi. Jonyuol ok gin jopuonj. Omiyo nwagombo ni CBC task force ni kata presidential task force ni role of parents onego bed defined to ok giketgi kaka jopuonj. Machielo ma be is very crucial en transition wuok e klas moro kwadhi e klas machielo. Wan gi jo grade 6 mabiro dhi e grade 7 kaeto gidhi e grade 8 and 9 miluongo ni junior secondary schools. Wan kaka union mar KNUT nwagombo ni junior secondary schools gi odong'ie primary kik tergi e secondary. Gimomiyo wawacho ma nyithindo gi koro ka chako dongore gin e stage mwaluongo gi kisungu ni adolescent stage koro ka gi develop to kwaterogi ni gidhi riwore gi nyithindo madongo moseng'eyo ber gi rach nyithindo gi dhi kethore kendo nyithindo gi ok bi bedo gi dongruok makare kuom paro kendo ka gin day scholars to giriwore gi nyithindo mane form 3 gi form 4 ibiro yudo ni gimanyo kata njaga gigolo e dala gitero ne nyithindo e sikul ma dhi increase a lot of indiscipline. Wan kaka union mar KNUT ne wagombo ni junior secondary schools odong' e primary schools nikech classes nitie, jopuonj nitie mosetiegore man kata gi degree, man gi diploma, man gi masters nyaka PhD. They are able to handle nyithindo gi kata mana content mibiro kel me secondary kotere junior secondary gibiro puonjogi e primary. Erokamano, mano jagoro mar riwruok mar jopuonj KNUT e kaunti ma Migori ka bende koro ochiwo gima de ni mondo koro onywande lipot ma bende koro ibiro golni ka bende koro pod wantie e kar tiegruok ma Migori TTC ka bende wabiro miyi mathoth ka otenore kod paro midhi gol kod oganda mowuok e sectors mopogore opogore moting'o johala, oting'o jotend kanisni kaachiel kod mamoko. Erokamano ahinya George Juma ka entie kaunti ma Migori. Wagoni erokamano ahinya kuom bagono twak ma kamano kod somo no mar CBC. Ka koro aput ma kamano ni kanyo ka ginono kendo gichoko pach jopiny, ang' waduogo iri e chenro mar Migago. Weche manyien ma Migago kar sa 7 mondo mi miwa ler mathoth gigo madhi bedo kanyo ka osetimore e kaunti ma Migori. Agoni erokamano ahinya George Juma. Kamachielo bende nyakwara Ramogi Jwang', wago erokamano ne Millicent Adhiambo e kaunti ma Kisumu, wago erokamano bende ne George Aoko mane nitiere e kaunti ma Mombasa. Wawinjo twak duto kane nitiere kane waloso ewi osigo mar osuru kama nitiere kar kacha ni nyaka sani ochopo kama chalo nade. Eric Odera achako kodi ne iwinjo kaka ne chenro dhi nyime kaunti ma Kisumu, kaunti ma Mombasa. Gigo duto magiwacho KRA pin ni bende koro ji oselose aming'a. Thuolo mag tije ni kure. Miwa ne pachi kotenore kod counties ariyo gi mawinjo pach jopiny kapok wadhi e Hesbon Omolo. Gima winjo ma jopiny otemo wacho en wach mar johigni matindo bedo gi pin. To gi, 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 paro chandogi ni to kabedo gi PIN ni ochuno ni nyaka achul osuru. Aparo ni adwaro ni mondo waler ni bedo gi PIN ok owacho ni nyaka ichul osuru. Ibedo gi PIN to osuru ichulo mana sama iyudo tich momiyi nweng'o ma nweng'o ni no oromo kar oromo mi oromo ng'ado mondo mi ochul osuru kata in gi ohala mamiyo inyalo bedo bende ni ichulo osuru. To kuom jok man gi PIN kaka nyithindo matindo, gima ginyalo timo en ni ginyalo duoko return mar nono. Tiende ni onge gimiyudo e higano, koro tiende ni ok ichul osuru. Mano emiluongo ni nil return. Iluonge ni nil return. Ya, to kuom nil return ni aneno ka ji nyithindo mang'eny kabisa mane mbalariany wacho ni nomiya PIN ni nikech nadwaro loan gi sirikal mar HELB. To katieko skul ni tinyisa ni an gi penalties. Gima ji owinjo bed ni timo en ni kopo ni in gi penalties e PIN ni to penalties go nobiro ni ka diere mnisomo to owinjo bed ni i apply gimiluongo ni waiver mondo mi penalties go gol. Koro itiyo gi certificate mniyudo kata ka ni itimo degree kata ka ni itimo diploma ti upload ni indiko barua ne commissioner kiwacho ni PIN nakawo kane amanyogo loan mana somogo. Koro penalties gi oketna diere mana somo. To ichiwo certificate no mondo ochiw kaka evidence ni adieri ni somo diere no, omiyo PIN ni ne ok ikawo ni mondo iti ni somo. Koro ikwayo mondo commissioner ogolni penalties go. Mano achiel kuom gima jopiny nyalo timo. To sa ma in gi PIN to make i ensure ni higa ka higa chik mar Kenya ka wacho ni ng'ato ang'ata man gi PIN nyaka duok return. Koro duok return higa ka higa. Ineno ka ji mang'eny duoko return kuom dhano adhana iluongo ni individual PIN. Iduoko return chakre January nyaka December nyaka dwe mar auchiel kuom return ma higa mokadho. Koro idwaro ni bang' dweche auchiel ka higa oserumo nyaka iduok return. E weche mag osuru, Adan Akel e twak bende FCP Hesbon Omolo, nitiere gino mawinjo e kaunti ma Kisumu, onuore e kaunti ma Mombasa. Gino ma iwacho ni KRA PIN koro ka kisekawe, oloroni e yo machalo nade, oyawoni yore mage, itiyo kode e yo machalo nade, to KRA PIN ni kawe tiende ang'o? Apa ni KRA PIN en PIN ma jago moro amora mosechopo higni 18 ber ka ni kode. Ibed nyathi manie mbalariany masomo, sama idwaro loan mar HELB cha, gidwaro ni ibed kode. Kopogore gi kanyo, kamoro in ja ohala. Nitie jo higni 18 ma bende timo ohala. Nitiere jogo ma bende jopur ma puro e kiwango ma ginyalo chulo osuru. Koro bedo gi PIN no nyalo konyi e yore mang'eny. Nikech kamoro idwaro kata dhi kawo loan e bank. Nikech idhi yawo bank account. Sama idhi yawo bank account ibiro dwar PIN mar KRA. PIN no misigo momiyi en higa ka higa nyaka ichiw report kaka Eric owacho. Ichiwo return mari mawacho ni an onge gima timo higa ni, nil return. So mano kisetimo to be onge wach moro mamaki, itieko atieka. Jomoko ma ok wach ni giyudo nil nikech kuom wacho adieri, kawuono anyalo loso ka mama na kantie Nyalenda kacha to en gi PIN mare to ok okaw kata nil return ni bende sirkal ok ong'e ni oduoko kata ooyo. Pek mane ma jok ma kamagi nitiere go? Sirkal to biro ng'iyo ka ok idwoko nikech ka higa rumo ma dwe mar auchiel okalo cha to gikolo penalty mar koso duoko return. Penalty no chopo ne ng'ama piny ni nade? Ere kaka ong'e ni ero ma ng'ama pok otimo ga gini en kata penalty bo kia Ikete aketa e PIN chieng' mibiro iyawo PIN ni idwa timo go gimoro kiyudo ka intie gi penalty kanyo. Tigole nade koro? Koro mondo igole mana kaka owacho cha en ni indiko barua ikoni a an to ne ok achiwo return nikech kamoro ne en kia mara an adayo moti gik mang'eny gi akia. Or an ang' nyathi mane somo PIN nakawo mana ka an e sikul to kamoro ne ok ang'e ni higa ka higa onego achiw nil return. Mae dwaro koro puonj. Sama ikawo PIN no onego puonji ni PIN ni nigi obligation mane. Nikech PIN no bende ok kawe akawa ni sama idhi kawe timiyigo ni i. Gin gi kiwango mopogore opogore. Nitie PIN man gi pek ma dwaro ni dwe ka dwe ichulo pay as you earn. Nitie mar dwe ka dwe ichulo VAT. Nitiere mopogore opogore. Koro kaluwore gi kiwango mari sama idhi yawe ka e cyber cha kata idhi ir ng'at jalony to yawonigo kata idhi ka KRA. Ka en normal PIN to en aena mana mar duoko return e higa ka higa. To mano kiseng'eyo kamoro kiny idwa ng'iewo puodho minu man Nyalenda dwa ng'iewo puodho PIN bo dwarore kanyo PIN biro konye to koyudo ka PIN nokawo to ok oduok return Ikoni kapok iuso puothi kata nyiewo puothi ni nitiere gowi moro in go kama sirikal. Ng'ato penjre ka Eric, ida medo gimoro kapok a Yeah. Nitiere gima adwa medo e wach pin no. Ji, kuom ji mang'eny kabisa man gi shida e wach pin dhi e cyber. To kidhi e cyber to iwacho mana ni idwaro pin to samoro ng'at ma yawoni gini ok ong'eyo. Koro iyudo ni oketo ni VAT to in nyathi skul. Koro eh, iyudo ka in gi VAT obligation e pin ni mikia tiende. Ikia ni VAT ni to biro kelo ni shida mane ka seche ma koro idwaro tiyo gi pin ni. Koro adwaro ni japiny kidhi yawo pin, kidhi yawo pin to penj kabisa dwaro ni iyud ng'at moro man gi lony moro matin mondo olerni mondo ing'e ni obligation mane mowinjo bed ni. Ka in nyathi skul to owinjo bed ni ikawo mana pin mamiyi obligation mar income the default obligation income tax individual. Mano kende. E gigi te, iwacho ni jatend piny Kenya William Ruto kata ka omedo chwalo singo mopogore opogore, kwayo maduong' en ni jopiny jogo mantiere e piny Kenya ka kata jogo bende mawuok e pinje maoko to gin jogo ma jo Kenya onego bed ni chulo osuru e yo moro makare. Gino ma waseyango adieri kaluwore kod twak ma wan go kae en ni puonj makare ewi osuru ni onge. FCPS Bono Omolo, jok mage monego chwal somo ma kama, puonj ma kama kochopo piny kacha mondo gibed kod ng'eyo nikech kiwacho ni KRA mondo obed e rang'iny moro mawacho ni orwako ji duto nyaka obed duol moro ma oganda nyalo wacho ni wadhi kacha kacha nitie jok maloso kodwa, nitie jok manyalo puonjowa puonj ma kamagi. Ichwalo gi kure nikech nitie mana skul achiel wanya wacho ni mar KRA mantiere bur Nairobi ka samoro bende gintiere e counties mopogore opogore to apisas gi iyudo gi nade? Aparo ni migawo ma KRA nigi tich mapek mar puonjo jopiny ni osuru ichulo nang'o. Koro nitiere communication kata department ma deal gi neno ni gifwambo ne jopiny wach mondo jopiny ong'e ni to weche ushuru chal nade. Kopogore gi mano, gin gi kuonde ma gitime training, Kenya's School of Revenue Administration ma ipuonje jogo mane dwaro lony. Kanyo jogo madwaro lony e weche mag osuru ema dhiye. Ma joma chalo kaka wan wadhiga kuro to wamedo tiegore koro ka biro to anyalo wuoyo ne jopiny e weche moriere. Mak mana ni kopogore gi tich mar solo osuru, en tij KRA bende nyiso japiny ni ma gi ma onego bed ni timore. Mano miyo kinde ka kinde iyudo ka seche moko gindiko gimoro e gaset, seche moko gibiro e TV gilando gik moko ariyo adek, kulipa ushuru ni kujitegemea, nyaka gichiw puonj. To gin bende gi apise gi e county ka county ma kidwa nono weche mag osuru tidhiye. Koro kuro inyalo yude wach. Sani bende giwacho ni koro gidwa kelo gimiluongo ni Kenya Revenue TV ma koro inyalo dhi online kacha tineno gik mang'eny motudore gi weche mag osuru gi. Ageno ni kamoro gibiro loke dhok mang'eny ma ok mana Kisungu kata Kiswahili kende. Mondo mi an kata kadwa winje gi dholuo kata dawa moro kadwa winje to nyalo dhi winje. Koro en part of taxpayer education mano role mar KRA. To wan be kaka jolony nikech watenore kodgi wan partners. Bende thuolo ka thuolo wamedo yango ne jopiny kaka koro wan sani ni. To un be kaka media, un be un gi thuolo mar a patriotic duty mar konyo chwalo information makare mondo japiny obed gi ng'eyo ni magi mae gima onego bed ni watimo. So, kaka watime sani ni. Kaka watime sani. Omiyo en gima wanywako ne waduto kaka jomiluongo ni patriotic Kenyans madiger ni om ni Kenya ochom yo maber. Maybe gimoro wiya wilgo kae kapok ginene. Kamano. Wach rental income no ok wawuoye. Inyamule. To rental income ni oseyudore ni ji mang'eny nigi ute mang'eny kata Nairobi ka ma ok chul usuru e utegi. Kama nowacho ni expanding the tax bracket cha. Nitiere jomoko ma en gi en gi ute dabal kata e Nairobi ka estate gi. To iyudo ni ok ochul tax. KRA notemo wacho ni ah, kidak e od ng'ato to chiw report ni adak e od landlord ni. Gino ok osetiyo maber. Koro sani nitie chenro ma gidhigo nyime sani ma gidhi e estate ka estate gindiko nying ute gi weg utego. Koro gitimo mapping mag utegi mondo mi gine ka ma be ginyalo chwalo go osuru malo. To mane jopiny ywago ni ah, an msacha tin, an gi siling 100. Ere kaka adwa chulo osuru machal gi ja 4 billion cha? Mane mowacho ni ooyo, ja 4 billion cha kamoro nigo ande, ohendnige go te onego chul tax. Ero. To Ohala. ja 100 ni, to en to nweng'o mare kata chik ok oyiene bedo gi VAT nikech en below threshold. Kodhi kar nweng'one ka, ng'ato ang'ata manang'o nwang'o msara matin 15,000 En gi gimoro ni tax relief ma kata kane idwaro chul pesa to ochak iduokone koro ok ochul. Koro en kama iyude en ma consumption ma awacho cha. Sama odhi e duka cha eka ing'wede. Omiyo in kijaus ohanda swekra mana license mari mitimo go ohala kanyo. To giko higa tiwacho mana ni ah anto natiyo e higa pesa mayudo tin en mana siling moro koriw to kata 15,000 e dwe. Kigo gi tax bracket mar income tax cha iyudo ni onge tax monego ichul. Kata jatich mondike machulo siling 15,000 onge osuru mochulo. Mak mana ni ming'adi mag NSSF gi NHIF. NHIF mano pesani nikech in emothiedhi kituo. Mano kungo mari mar neno ni ngima mari ber. NSSF bende en mwanduni mibiro kawo chieng' miti. Koro miyo mago to gin kaka ok en mago mwandugi ok en mwandu sirkal. En mana ni kikane maber to okonyo sirkal e yor tayo weche mag dongruok kaeto bang'e tibimigo nikech en gi chik ni nyama kawe kichopo higa moro. Imake gi kanyo wadaduogo sani wadanwa winji wach mano kowuok kuom jatend Azimio la Umoja ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga kod jaod bura mano Caleb Amisi wawinjane kaka ne giloso odiochieng' manyoro magi bende wadarangane kato ka waduogo wawinjo pachu kotenore gi weche ma giwacho go duto josiasa bende koro osedonjo e twak ma kama pachu ka ang' watieko to ni jogo mosedhi retire KRA pin gi giwito ga koso dhiga kure ere kaka gichule ga bang' ka gisedhi retire mano waduogo mondo wawinj pachu kotenore gi mano sani wawinjane kaka ne giloso mano odiochieng'no manyoro. Sasa wanaongea juu ya mambo ya uchumi. Wakati wa kampeni kulikuwa na ahadi nyingi zaidi. You cannot just rise up one day and say we are going to increase the NSSF, NHIF, bila wabunge kujadiliana. No taxation without representation. Kwa hivyo kama wanataka kupandisha ushuru, waseme ngapi wanataka na tuende tuzungumze kwanza sisi kama wananchi nje, public participation. Waende tuende kwa bunge, hawa wajumbe waende wazungumze hii maneno, wakubali au wakatae. Tutawaambia kwamba wakatai. Tuliona Mheshimiwa Ruto akisema tax, hata ukiwa na bodaboda anaongeza tax. Bora tu uko na ID, ni lazima uchukue KRA pin. Hiyo sio vizuri. Watu wa chini wasitozwe ushuru. Mtu ambaye anakuza mimea ndogo ndogo, anauza kwa barabara njugu, anauza omena pale na mboga, asipewe ushuru ya kutozwa kwa sababu yeye tayari ako na shida mingi. Usimuongezee tena shida ya kulipa ushuru. Wacha mabwenyenye watusaidie kuendesha nchi, lakini sile maskini. Si ndio hiyo? Wangapi wanakubaliana na mimi kwamba mabwenyenye watoe ushuru? Hata kuna mtu anaitwa Winston Churchill. Winston Churchill alisema, if you try to tax your nation to prosperity, it is like a man standing in a bucket and trying to lift himself. Chalo mana ng'ama obet ei ndoo titemo ting'ori malo. Mano ranyisi mochiwo kar kanyo. Tadwa winj pach jolony mantiere go kinyi ma kawuono. Eric, achak kodi. Mano pacha Caleb Amisi kod mano mar Raila Odinga. Jogo man piny jogi kik chul osuru. Kaachiel koda paro machielo mantiere ni pach oganda pok okawe gigi duto makoro kata jatend piny Kenya William Ruto medo dhiro. Yeah, achiel en ni chik mar Kenya ka wacho ni so long as ni idwa timo gima dhi affect ji to nyaka itim gima iluongo ni public participation and stakeholders engagement. Ma mano gima nyaka jatend piny tim kopo ni odwaro kelo lokruok e weche mag NSSF gi NHIF. To gima adwa medo en ni e weche mag nitiere gima iluongo sani nitiere gima iluongo ni National Tax Policy Paper mosebedo drafted nobedo produced in June 2022 mane nitiere gi some stakeholders engagement. Mamano to ka kopo ni idwa implement gik mane iye mano to jopiny nosewuoyo. To wach mar NSSF gi NHIF to pok owuoye. To wach maro kendo madwa medo en ni adieri kabisa en ni nitiere ji ma jomwandu kabisa e Kenya ka to ok chul osuru. Gin to aparo ni owinjo bed ni ing'iyo gi e yo machielo, lakini jok ma piny ka to e wasewacho ni gi to ok owinjo chun gi gi weche mag pin nikech nweng'o gi tin. Kaeto wach mag bedo gi pin biro chuno gi ni nyaka gichul return ma samoro bende biro keto gi gi penalties mok owinjo bed ni gitimo. Kamano. FCPA Esbon Omolo, wach mari kotenore kod ote mwawinjo kanyo. Aparo ni kachako gi ote ma Caleb Amisi ochiwo, kochiwo ranyisi ni jogo ma jo boda boda, jogo matimo ohala ma piny ka, ok onego ketgi ni gibedo gi pin nikech mago joma ok onego chul osuru, joma onego chul osuru gin joma nigo. Adieri makende en ni osuru ji te chulo. En mani ber ka ng'ama tin chulo osuru matin, ng'ama duong' chulo osuru maduong'. To bedo gi pin ok oolo ni chulo osuru. Aparo ni en botimo misinformation. Gima ne owachi ni ng'a jaga moro amora mobedo higni 18 obed gi pin. Bedo gi pin ok oolo ni chulo osuru. Osuru ibiro chulo kaluwore gi gima itimo, gohala mitimo. To bende nitiere jahigni 18 manyalo bedo ni wiye chwado ma en oloso pesa onyalo chulo osuru. Nitiere ng'ama ja boda boda mopangore man gi mwandu ge mamoko motimo manyalo miyo ochulo osuru. To bende nitie ja boda boda ma bende nigi pin to ok ochuno ni ochul osuru. Osuru ichulo kaluwore gi gino mitimo. Nitiere tax moro nawacho kacha ni nokel mar ja ohala swekra ma piny ka. Ma en ikawe gi license. Kisekawe titieko osuru mari. Koro onge osuru michako ichulo e kore ka. Modong' en mana mar consumption. Apani mano ber koler. An mano e kama koro wabro ng'iye kama ing'iye national tax policy. E wach mane migosi Raila Amolo Odinga owacho, tax without representation is wrong. Mano adieri. Mondo mi ichul osuru nyaka uwinjru ni to osuru ni itime nang'o. Mano emiyo wan gi bunge ma gigi te kadhe kama puodhgi. Wach NSSF gi NHIF en paro maber ka wadwa ni mondo mi wayud yo mwathiedhorego maber. Gimiluongo ni ginene, affordable healthcare, free healthcare nochak mana gi sirkal mar Uhuru ma be ne gilaunch gi migosi Raila. Ne en mondo mi jogo ji te oyud healthcare. Machielo en ni kikoro iloko NSSF contribution idwa ni odhi malo nyaka iket jopiny ma bende wuoye. Aparo ni mano to en kare. Mak mana ni kwatieko en ni migosi Raila bende en josiasa lokre. Chien kacha cha noketnwa 8% VAT. Nowacho e bunge to kete wachule nyaka kawuono. Joma nowuok e sirkal gi ema nokete. Kawuono magi bokelo mamoko. Koro josiasa to lokre but gima nyaka chung' tir en ni chik mar osuru kata mar solro nyaka bed gi public participation. Erokamano ahinya kinde aneno ka oringo matek ahinya dakika 2 kende mondo rom sa 5 mar okinyi. Ago erokamano ahinya ne jolony mantiere go e studio ma kawuono to ka otelo ne mano ote 3 ema odak kawo ka sani. Ote mantiere kar kae wada mana rango gi ote mag Facebook kacha wacho na Rolex Odhiambo ote mari wayudo. Kowacho kanyo sani oganda ywak ni piny tek malich ahinya. Kamachielo Afel Kosuda wacho ni wach osuru ni dwaro ni mondo idwaro ni wachul ni kama wacham ema onge. Wacho ni ma wachulo to wagolo kanye. Kamachielo Marco Zila Suna ka sani ema wahinyore en wach tax ma Kenya kae ni odhiero wang'a oneno wa kowuok K City Kisumu. Erokamano. Mar adek kendo mogik Sam Jakomo yawre uru ere kaka ji duto ka ni kod KRA pin dhi konyo gi ka gionge kata yuto. Mago duto oseduok kar ka geno ni yudo ibedo kod ng'eyo e gigo duto mano wabedo ka watimo kendo ka wacho kinyi ma kawuono. FCPA Esbon Omola agoni erokamano kaachiel koda CPA Eric Odera kuom thuolo ma to kodwa e Ramogi TV okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Jwang' gino ma isomo kawuono, gino ma ipuonjori, erokamano. Nyasaye mondo oriti nyaka odiochieng' machielo. Elo Sharon Ong'ao, Joyce Oduor, director, producer kaachiel kod jogo te mane oketo chenro biro e yo makare, jomak duol nyaka jomak picha. Oriti masani, mane chenro mar Mbaka Oromo, nyinga Cleophas Oluoch.